Wangi mag siasa chenro mar lamo e kanisa mar PCEA Kasarani County ma Nairobi mano yore gi jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua no bedo kod ng'ikruok kuom kinde moko bang' tulo moche kinde mane rawere moko temo donje kanisa no gi thuon mar monjo ganda. Moko kuom josiasa kujodolo mano yore lamno okwedo tulo makamano mano oyo kanyamburko mag Gachagua ne otogi kite. Ne en chieng' lamo e kanisa mar PCEA Kasarani e county ma Nairobi. Kanisa none ni kod welo mano otelnegi gi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mano ochopo sirogi e solro mar gero kanisa no. Chenro mar lamo kata kamano no bedo kod ng'ikruok kuom kinde moko bang' rawere moko tucho kendo muomo gi thuon modonjo kendo monjo kanisa no. Rawere go nenore ka bayo kite ka jorit Gachagua temo gayo gi kama moko e komus dola marakore kodgi. Kweth maduong' no wuok e kanisa no giludhe kendo lawgi kata kamano ne giweyo kethruok moko chien bang' ka ne gito nyamburko mar Gachagua gi kite. Tabia mbaya na hatujawahi iona kwamba watu wakitaka kustorm kanisa ndani wakiwa na nia mbaya. Bang' tulo makamano lamo ne odugo dhi nyime kendo Gachagua kod jotelo mano otene noyudo thuolo mar chogo timno. Gachagua tudo monjno gi sirikal ka okwora were mondo mi kik yie ti kod gimaracha ahinya to kelo pogruok kod lweny e alwora mar God Kenya. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. And I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back. Because mpango ya rais ni atumia hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigana na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. Mimi nakuomba rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako. Kwa nini kama sisi we are nothing? We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. Lakini tunashangaa kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. Giseo jatend piny kuom yule tich kendo rem chopo singo mano miyo ganda jo Kenya kata mana bang' bedo ya pisa kuom higni adek ka koro gisingo duoke pacho yiero mabiro. Iko barabara ameunda kweli. Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda ku-launch bed sitters. Sasa rais mzima atunaenda ku-launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. Gachagua osingo keto lela dun bura mare dwe mar abich higani ka bende osingo go dhoge piny twak mare gi jofwambo kiny chieng' wuok tich. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5. Sawa sawa? Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Don Bucho